Pia wale ambao tayari wameambukizwa, tutakuwa na vifaa vya kuweza kutambua kwa haraka ugonjwa wa kansa. Jatend piny William Ruto oramo ni sirikal mar Manywanda ema biro reso jo-Kenya. Ruto oloso e kar jot mare kara mar jatend piny e Nairobi e kinde chamo muma mar jotend migepe ariyo kod jogoro mongirore 14. Walter Nyambaga ni kod mathoth. I, Geoffrey Kiringa Ruku. E kinde chamo muma yanga mar jotend migepe mar jotije sirikal Geoffrey Ruku, wadgi mar kit chwech Hannah Cheptumo kod jogoro mongirore 14. Oluga Frederick Ouma. E kar jot mar jatend piny e boma maduong' ma Nairobi. Ruto otiyo ni ochung' motegno kod sirikal monywando ji duto nimar mane sirikal madhi tero Kenya nyime dongruok. In making Kenya the country we want it to be. And that is why I have engaged in ensuring that we have a broad-based government that carries as many of us as possible. Ruto koni obiro chung' motegno kod ng'ado wach e kendo obiro siro okenge mokawo makata nade nimar ne ok ong'eyo ni chieng' moro nonyalo bedo jatend piny jal mane ok oyangi. I have made a conscious decision that the difficult decisions this nation has always wanted to make and have not been made because of political expediency, I will make those decisions and pay the price if there is any to be paid. Kane odwoko jok makete tesre, jatend piny olero ni onge ruoth mane osemi luor e thurgi. Ruto odokie muma kendo siemo kaka jatend jokretus moro ni Sanbalat ne okedo kod jo-Yahudi mawuok yo Babulon e gero ohinga mar Jerusalem e kinde loch mar Nehemia. And there were so many characters, noises. There was some character there called Sanballat. There was another one called Tobias. They were in the social media saying, oh, you know, this thing will never happen. These people are useless. All they are telling us is lies. In fact, if a fox steps on this wall, it will collapse. Jatelo ne odok ne okumba mar thieth manyien mar SHA moko ni biro tiyo manyamonga ne oganda jo Kenya kata bed ni jomima moko man kod ich lit to kwede. The last time we had the highest registration in health insurance was about 7-8 million. That was the highest ever. Under this program, we now have 21 million Kenyans. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingo neno ni gwenge duto ma onge sitima e kaunti ma Migori kod Kenya mangima odhi tudo gi stima. Wandayi ma owuoyo e chenro mar pidho yien e gweng' ma Midida mani Uriri owacho